Jodolo ma kanisni ma Nyanza koro wuok oko mar siemo wang' sirkand Kenya Kwanza kuom keto nyawo e kedo kod mibadhi, keto nyawo e siro sekta mar thieth, keto nyawo e siro sekta mar somo kod chenro mag arita kwe. Jodolo go wacho ni sani gin ema koro gidong' kaka wang' jopiny ni mar kweth maketo sirkal tesre sani ok otegno. En sirkal aina mane ma lecturers madongo go kodgi koko wuoyo kodgi to giwinjore kato giketho winjruogigo to be chal gima gik moko dhi makare. Wadwa wacho ne sirkal ni nyaka gimi jotendwa mag education luor kochomo kuro. Kidhi osiptal, the best minya yudo osiptal en mana ni indiko ni prescription. To kumidwa dhi ng'iewe yath to ikia. To wan gimoro bende obiro ka miluongo ni SHA kata NASHIF mokawo kar NHIF. Gigi kaka gitiyo onge ng'ama ong'eyo. Osiptende mang'eny ok dwar gini nikech mpango maber mosebedie kind sirkal gi private hospitals onge. To gikasowa kendo pesa mikawo kuom ng'eny moloyo pesa mane NHIF bende kawo. Security. Dhano minego oyaye. Sani Kisumu karach, otieno kiwuothi, kata nodhiambo kiwuothi, kata na joma timo exercise gokinyi, sani gitamo wan e joma timo exercise go, sani kinyalo timo kata na exercise. Kora anoda ema ringe kaya juo, kaloro mnaot. Nikech kidhi oko, ikia ni dhi romo gang'o. To sirkal to nigi pesa, ema owacho niya, teko mang'eny mane gitiyogo, ka gigogo jogo mokoyie gi sirkal. Teko mane gitiyogo, ka gi crash go GNCs ka, gitiye gi teko ne yo maber mondo gitiye go weche mag insecurity be.